Odiechieng' machielo ma waromo kendo wago mbaka e chenro mar penj laktar kama wacho ni ngima en mwandu. Thothne wabedoga kod odiechienge mopogore opogore, iwinjo gani odiechieng nyarogno, odiechieng chunya, odiechieng gik mopogore opogore, mak mana ni kawuono piny ngima hingo odiechieng obwongo. Ma en gima nochak hingo higni madhi 9 mokalo, kendo amor mokalo ni daktari wantiere studio ka obro mulonwa matin gimomiyo wahingo obwongo odiechieng ma kawuono, kaito wadonje twak achiel kachiel kok waketho kinde kata matin. Iluonga ni Ruth Otieno, en morna bar bedo kodi machiegni e penj laktar. Daktari, machiegni e penj laktar odiechieng ma kawuono. Imbo nyisowa nyingi, in wuod kanye, kae to wabro donje odiechieng obwongo piny ngima, aito wadonje twak achiel kachiel. Nyinga en Sam Gwer. An jawo Kagwa ma odak Asembo. Amor mar bedo kodi kende penj laktar, kendo adwoko ni erokamano kuom kawo thuolo kata odoko ni dich mang'eny. Erokamano. Odiechieng obwongo e piny ngima. Ma en odiechieng manochak hinga higni 9 mokalo, ka thor wach en brain health and prevention. Tiende ni warito obwongo kendo waketo obwongo mondo mi obed makare e yore mopogore opogore. Daktari, ang'o momiyo ihinge, to ihinge nikech ang'o? Koro ong'ere ni e piny mangima nitie jok mang'eny mabedo affected gi brain diseases. Ma koro various international organization notudre bowinjre ni nyaka wabed gi chieng' ma wa recognize tuoche ma ji yudo, ging'eyo kaka wanyalo konyogi mondo kik giyud tuoche gi, to kogin go one kaka inyalo konygi. Tudre gi organization motudre kanyo gin kaka WHO, World Health Organization, International League Against Epilepsy, gi koda Ministry of Health mar pinje mopogre opogre. Manyiso ni obwongo bende nyaka riti, obwongo nyaka bede e ngima makare, obwongo nyaka ng'i kaka inyalo keti mondo mi oti makare mondo mi kik obed kod chandruoge mopogore opogore. Thothne iparo ni ang'o momiyo ok warit ga obwongo wa e yo makare, daktari? Aparo ni dakwa. Kaka wadak, wan gi yore mang'eny. Ne wasewuoyo ka e weche nindo. Nindo en important rito go obwongo. Gik mwatiyogo kaka kong'o, kaka yedhe drugs of abuse, mago te ketho obwongo. Tuoche ma be wayudo, moloyo kopok iyudo chanjo, mago tuoche manyalo affect obwongo. Koro gigo te, gi tinde bende wan gi simu, wan gi TV, koro gik moko ma ketho concentration wa be ng'eny, ma interfere gi brain health. Emomiyo sani molok even before, onego wang'iyane yore mwanyalo preserve go health mar obwongo. Iwinjo gima daktari owacho, Dr. Sam olonye weche mag obwongo kod weche makamago, ere kaka idaka, ere kaka ichiemo, ere kaka inindo, gik mage mitiyo godo, simu kachiel kod gik mopogore opogore, irito koso irocho obwongo mari, kete mana kapod wabodhi nyime kod go mbaka kotende kod ngima kachiel kod rito obwongo. To kapok adhi matut ahinya, thor wacho odiechieng' ma kawuono en tho abath kuom nyithindo kata stroke kuom nyithindo. Wasebedo ga kwa wuoyo kuom stroke, to stroke ng'enyne wawuoyo ga kuom joma dongo. Kata kamano, kawuono waloko tanga mana matin, wadwa wuoyo kuom stroke e nyithindo. Daktari, ipani ma en twak maber kwa go mbaka koso? En twak maber niwach ji mang'eny ok ong'eyo ni nyithindo be yudo stroke. To en gima en common ma nitie yore mang'eny mwanyalo tiyogo mondo wa prevent kik otimre ne nyithindo. Koro en twak malong'o. En twak malong'o, iyiena mondo mwagoye mbaka. Seche mwawacho ni stroke kuom nyithindo, wawacho ang'o, daktari? Ing'e ni obongo ni seche te dwaro nobed gi supply mar remo, to remo no kelo ni oxygen, remo no be kelo ni chiemo, to be ogolo chilo, ogolo koda carbon dioxide mosetiri, to remo no nyaka bed seche te. Ma koro gima timre e tuo mar stroke en ni supply no bedo blocked for one reason or another. Mako bedo blocked, koro kar brain mado bedo gi remo miss supply. To kotimre kamano, section no chako tho, ochako degenerate. Koro mane makelo tuo mar stroke. Iluonge ni abath. Tho abath kuom nyithindo. Tho abath. Koro the concept no is the same. Ne joma dongo gi nyithindo. En ni koro gima kelo tuo no ne nyithindo
opogre matin gi joma dongo. Lakini gima timre to en the same. Moro kapok adhi matut ahinya, iwachoga kata apani asewinjo ka lakteche wacho ni achiel kuom fuoni mag del ma kothot ok nyal chango kendo kata ka okethore to ok nyal losore mapiyo kendo en obwongo. Adiera nitiere wach ni koso? Nitie concept moro medicine mwaluongo ni plasticity. Ni tiende ni ko kamoro mar obwongo otho to nyalo bedo ni section moro mopogre nyalo kawo tich ma kuma nothono. Lakini ok obi kawe maber kaka section mothono. Makoro in truth ibro bedo gi challenges moa kuom tho abath no kata tho mar section mar brain no. But some function nyalo duogo to depend ni severity chal nadi, extent mar damage no chal nadi. Madiera moro nitiere kata doko ni obwongo komachielo nyalo tiyo tijno to samoro kodhi tiye kaka kamano onego bed ni tiye maber. Wanyalo wacho for example ni ng'ato ng'ado lweti to inyalo yudo yo minyalo dhi nyime gi dak kata ko lweti ong'ade. Lakini okibitiyo kaka ng'ane lwete nitie pok ong'ade. Koro mano is just a comparison. Aneno ka wantiere ka kod picha mar obwongo, wabo kawe kendo wabo yuaye mondo mi johera mar chenro ni one ka wadonje twakwa mar stroke kata tho abath kuom nyithindo. Seche montiere kod picha ni moribo nyiso daktari fuoni mopogore opogore kata kidienje mopogore opogore mag obwongo kod tijegi kae to wadonjo wang'eya ni to tho abath kuom nyithindo gi ong'eny marom nade, ochal nade, to thothne othoro mako nyithindo mantiere e higni adi kata e dweche adi. Koro binyime daktari. Part mar obwongo ni to aneno koro kaka nyiso left side. To left side ni ben en gi half ne moro kocha ma right side ochal. To aneno kwa lebo kae ni frontal lobe. Frontal lobe en mar en concern gi weche action, intention gi planning. Mago te timro e frontal lobe. Action, intention gi planning. Aeto bathe kae directions madhi e dendi mondi move chakre gi frontal lobe kumoro waluongo ni motor cortex. Okay? Aeto parietal lobe to okawo kar sensory system. Gik te mi feel, mi experience, mi winjo ng'ato komaki sensations go bedo felt kar parietal lobe. To bathe kae en gi kamoro mwalongo ni Wernicke's area en kore chuny intelligence te. Magik moko te misa experience bedo projected kae. En mabe mwalongo ni language center. Makoro I understand go gik matimre. Processes mose timre gik misa experience. Momi ochegne gi sensory system. To ko akato o projecte e frontal lobe kar mota mar dhogi. Ko ko konyo wuoyo. Onyalo project and other aspects make action. Aeto nitie kamoro kae ni temporal lobe. Temporal lobe ni concerned gi en gi kamoro mar konyo memory ni hippocampus. En gi kamoro mar feelings gi behavior. Temporal lobe en ka to pen ka okwa label to nitie occipital lobe ma pod en part of this area. En sensory lobe mar wang. Vision te en kai. Koro tho mar abath depend obro present ko olure gi part mar obwongo mobedo affected. Ma kode wan gi projections mar vessels di neno kaka gi kere aeto gi supply kuonde mopogre opogre go. Koro the most common mabedo ga affected en kai. Kai otudo kae nus otudo frontal lobe, motor area, make action, gi some part of sensory lobe, sensations. To adwa ni bet king'eyo ni obwongo ne wawacho ni nitie my left side to nitie right side. Koro right side ni control left. To left control right. Koro tiende ni kotimre koni to tij del madhi lalen the right side. Sensations madilalen the right side. Tho abath kuom nyithindo kata stroke kuom nyithindo
Othoro bedo mang'eny marom nade pacho kae kata gwengewa mag Kaluo, daktari? Koro anyalo wache in general mondi to a focus. In general and common wawacho ni out of every 10,000 children nyathi achiel dhi yude. Okay? To nitie grube mek nyithindo man gi tuoche mopogre opogre man gi yot mar yudo tho abath. The most common en sickle cell. Pinywa ni sickle cell ng'eny moloyo other countries, mar western countries. Aeto nyithindo be manigi heart problems, be certain types of heart problems be nyalo yudo tho abath no mayot. Tiende ni 1 to 10,000 mane wawacho cha koro pogre negi. Gini yudo ni even 1 to 400 they have gin gi higher chance, higher risk. Iyudo ni sickle cell almost a third mar nyithindo mango giyudo some form of stroke. Aeto nitie jok manigi tuoche mek ler. Matiende ni ler cha nitie kaka ochweye cha oko yarre malong'o. Koro niwacho oko yarre malong'o chopo kuma koro odinre. To kodinre kamanyo koro supply mane wawacho cha mar oxygen gi chiemo dok piny. To nitie infections mabe inyalo yudo maketho kaka remo flu, kaka chicken pox. Chicken pox kodonjo obongo ni be nyalo kelo stroke. To ang'eni wadhi lose types of stroke. Niwach types of stroke be determine which type. Niwach wan gi akiana nyalo dhi mbele gi inyalo dhi nyime, daktari. Wan gi ischemic stroke. Koro adwani wawere gi macho. Wan gi ischemic stroke gi hemorrhagic stroke. Ischemic stroke is the most common. Almost 2/3 ma nyithindo nigi, more than 2/3 nigi ischemic stroke. Tiende ni ler cha nodinre. Ler mane supply Inyalo chung, daktari. ler mane supply parts of the brain gi nodinre. Okay? Emomiyo koro ok supply rego to area go tho. To hemorrhagic stroke tiende ni ler cha omuoch. Koro wantiere kod dinruok kod muoch. Koro wantiere kod kidieny mokwongo ma ler odinore, amanyiso ni koro supply mar remo dhi dok piny, kaito obwongo kanyo dhi tho, kata chako degenerate kaka ni wacho, kata omuoch. Dhi nyime. Koro omuoch ni to koro koremo owuok kaito, first of all onyalo diyo vessel ni. Be koro supply be dhi ok chopne brain kuma nonego dhi. Koro mano je restrict supply. Koro mae be timre lakini ok en common kaka morone. Atherosclerosis stroke wan go ni mano timre more in adults, to it's a form of ischemic stroke. Niwach kayo odinre gi fat. To nyathi potre fat odonje kuome mang'eny. Koro mae be is fairly common kaka wigario mokadho nan gi nyathi mane tugo go sogro e dhoge. Sogro mar bando. Ma opusene to ochwoye gi toke ka. To kae gi e dhogi nitie ler maduong' mwaluongo ni internal carotid. Ma koro en modhi supply ubongo ni. Koro omuoch. To kako omuoch no be kako diyo vessel. Ma koro kae te ok ne yud supply. Koro o evolve mo yudo stroke. Mano koro ineno no hemorrhagic stroke otudre bende gi ischemic. Nino muoch to remo o bleed kae, aeto kendo diyo mo block. Koro ineno koro risk factors ginene gik ma cause opogre. To kaka ne wawacho ni sickle cell en common ka. Sickle cell kelo ni mostly ischemic stroke. Niwach cells, blood cells, mek nyithindo man gi sickle cell ok nyal dolre maber e vessels matindo. Ma koro kok gidolre seche moko chopo ma gi block kanyo. To kok gi block kanyo koro cause tho abath kuom nyithindo.
Ilero nwago maber mokalo gigo manyalo miyo nyithindo bedo kod stroke kata tho abath en tuoche mopogore opogore kaka sickle cell. Iwacho nwa kacha ni kapono nyathi tiere kod heart condition kata kapono ni entiere kod tuoche kaka tuoche mekler kata masirni bende nyalo miyo nyathi yudo stroke kaka koro case ma imiyo wano kata infections Kang waduogo daktari biro pimonwa ni chickenpox nyalo miyo nyathi bedo kod stroke nango. Sickle cell erotemo mulonwa matin, tuoche mag adundo kata heart problems nyalo miyo nyathi bedo kod stroke nango. Kaito ponono ni nyathi nitiere kod sickle cell kata stroke kata magi inyalo gengo nango mondo kik oyud stroke magi wabong'iyo kang wasedhi e twak matut. Kidieny mar ariyo okadwa no bai kik dhi mabor nyakwara Mungia Joan Kisudi. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chininye, mama charusin, ako mama chaga ingwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. Nintie fridge. Podeni penjri, donge inemiko wacho go bikete ye kanyo. Ne kata chiemo ra odwa jitu nen gi paro mang'eny, bang'e en notedo gi mafuta mar taya, to we mafuta mar chiemo. Koro ka endo wang'onwa ot chieng'no to marach kodgi. mano ok nyal chando wiya. Mano wach madini paro kapok ni biro tedo ni nyithindo ma wigi ok bergi. Paro maliw mag kungu. Chak timo kungu gi omenda makar nyalo mari obed matin kata mabup. Secure your future through flexible savings with Haba Haba na NSSF. Save today with as little as 25 shillings daily with the option of withdrawing 50% of your contribution with interest after consistently contributing for 5 years. Just dial *303#. NSSF, growing you for good. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'iyo tuoche mopogore opogore kata chandruoge gigo manyalo miyo nyathi bedo kod stroke. Ne ipimonwa kacha ni nyathi nyalo yudo chandruok kaka mar sickle cell kano nyuole gi sickle cell. Sickle cell loko kit remo kaka remo chal, koro gidhi onyalo dhi modin obwongo makoro obwongo ok yud remo maber. Wadhi kidieny machielo mar tuoche kata infections manyalo miyo nyathi bedo kod stroke daktari. One of the most common infections mwang'eni nyalo kelo stroke en mar chickenpox. Chickenpox. To chickenpox nitie kaka komaki to odonje brain, wacho nyalo donje ga e brain. Mostly odonjo e nervous system. Ko odonje brain to odhi loko lergi mo o interfere gi walls mar ler. Ma koro ler bedo mayot block. Ai to koro kelo ni stroke. To koro rach chickenpox en ni effect neno nyalo timre sama en gi infection no kata bang'e. Bang' infection no kirikava pod nyalo timre. En ni dwaro ni ng'ato recognize ong'e gimotimre chon mondo kony. Oyud thieth ma dwarre. Iwacho kacha ni ber ka ng'ato recognize kata fwenyo gimotimore chon mondo mi oyud thieth e seche mowinjore kata kony e seche mowinjore. Kanyo ang' nokela e penjo machielo ni ere kaka janyuol nyalo recognize chandruok mantiere mondo mi oyud kony e seche mowinjore mondo mi kik hinyruok kata kethruok bedie.
Koro dwarre ni wachak gi ng'eyo ni kata kuom lakteche en gima tek ng'eyo fwenyo. Iyudo ni ng'eny ji kodhi hospital to ibro thiedhgi e gik ma common kaka malaria gi typhoid gini. Kolich tinyalo thiedhe ni wach meningitis. Niwach be paro ni nyathino nyalo bedo stroke gi stroke ok donjnegi. Ok en gima yot fwenyo kuom adier. Dwaro ni ng'ato bed gi experience. Lakini nitiere risk factors ma miyo ing'eyo ni gini nyalo bedo stroke. Moloyo ko nyathini nigi tuo sickle cell. Donge. Niwach en in fact worldwide ko go kwan nyithindo mayudo stroke sickle cell ema is the commonest cause. Koro en gima king'eyo nyaka ibed motang' kode. To nitie test ma watimoga ma waluongo ni transcranial Doppler ultrasound. Mwaneno kaka ler rengo. Iga ka iga ne nyithindo matindo man gi sickle cell. Man konyo wa ng'eyo ko nyathini gi greater likelihood mar yudo stroke. To koro ko ayudo kamano to watimo nang'o. Ne nyithindo manigi sickle cell gibro dwaro blood transfusion. Gibro dwaro no medgi remo regularly. Niwach koro ko medgi remo mimedo gi konyo dilute margi man gi cells ma sickle mok dolre kaka dwarre. Okay? To konyo oseng'is ni konyo ahinya kotim kamano. Nitie thieth moro be mwang'e ni hydroxyurea. En thieth ma konyo prevent. Lakini king'e ni risk factors no nitie koro achiel kuom ng'eyo en gine transcranial Doppler ma awacho ni no kolure gi risk factor. Nyathi man gi heart disease. Ko en gi hole e heart maduong'. Tiende ni seche moko remo manonego dhi e spleen gi abdomen kopoko duogo mondo dhi e lungs kata odhi e brain ok luoke malong'o. Onyalo move from one side to the other. To koro odhi kuma ok kare ma okos clot mayot. Koro dakteche obi ong'ega dakteche mathiedho nyithindo man gi heart disease ong'ega ni nyithindo gi nigi yot mar yudo stroke. Koro nyaka giyud be yedhe manyalo konyo manyalo prevent clotting ma kelo ischemic stroke. Ing'e ni jomadongo ng'eyo stroke yot. Iyudo ni seche moko chiyo koko wuo. Kata ochiyo ko bath kumoro achiel ok ti maber. Nyithindo to tek. Niwach seche moko be olinga mang'eny. Koro ok ing'e no timre koso ok otimre. Seche moko kata time ne mar wuoyo poko chopo. Ok ing'eyo. Lakini be pod kin tinyalo neno ni kono en ga nyathi matugo ga both sides. Iyudo ni one side ok otuggo ahinya. Mano it's rare, it's difficult to identify. To moro onyalo yudo rieruok, onyalo yudo convulsions. To ing'e ni nitie gima timre moklong. Kwa nyathi maduong' matin onyalo wacho ni wiye bare matek kabisa. Mano te ma wiye pok no bare ga kamano. Mano be nyalo bedo. To kwa nyathi mosechako wuoyo ibro yudo ni ok owuo kendo. Kumano ochiyo to koro ok onyal wuoyo. Koro mago te are some of the futures. Aneno ko gibedo listed ka. To mabe pok wawacho en balance. To mano be dwaro ni nyathi en nyathi ma wuotho ga to tugo dong. To koro ineno ko ok owuoth malong'o. Olengre kata one side. Lakini ko nyathi matin owach ni kata en newborn otek ng'eyo. To it's still important ni look after gigite. To aero kumo wach ni time ni. En ni pinywa ni pod wan chien matin. Wana chien chuth daktari. Koro dwarre ga ni ki ing'e ni ng'ato nyathi yudo stroke. Nitie seche ma ki act piyo to gima dhi timre cha ok timre. Inyalo geng'e.
ineno ne wawacho ni tho abath no timre ni wach brain section mar brain ok yud oxygen, ok oyud remo e seche ma koro idwa act mapiyo piyo e yo madhi miyo ni part mar brain oyudo remo ma ko ilewo bende koro bro kadho. Koro in the example mar sickle cell to dwaro ni omedi remo piyo piyo mondo kony dilute mondo be opush clots go. Okay, jok ma be oyudo stroke e yore mopogre ko gin nyithindo madongo, gin adolescent, nitie within the first 4.5 hours ko ginyalo yudo yath ma iketo e artery ma break down clots go, waluongo ni thrombolytics. Mano nyalo konyo ma koro effect mar blockage no dok piny. Seche moko bende daktari nyalo soyo gimwaluongo ni cannula kata catheter nyaka obongo kacha kotiyo gi imaging mang'ise kaka osoye no, aeto otoyo clots go mondo oyaw yie. Mano nyaka timre within the first 4.5 hours. To koro mago to ok inyal timo ne nyathi ma oken ma en less than 8 years. Nyaka obed ni nyathi maduong' niwach ji olony timo gino ne jomadongo. E world te ok kata Kenya, e world te ji olony timo gik ma wawachogo e jomadongo. To jomatindo kotimre to koro thieth malich ma inyalo miye en ni ko ing'eni en a vessel, to nitie yedhe ma reduce clot ma prevent clot growth. Ok ginyal toyo kaka ne wawacho cha, lakini gi prevent further growth. Mano wamiyogi yedhe kaka aspirin mondo ketre mobed mayot, blood thinners. Blood thinners. To kuma be ok na wacho ni nitie stroke manyalo timre. Ng'eni kowuoye stroke to wawuoye artery, mano vessels matero remo. To seche moko be inyalo yudo blockage mar vessels magolo remo mar veins. Koro aina kamano ma common en cerebral vascular thrombosis. En vein mantie wi gi dongo gino mana katikati ka. Okay, gi bathe ka. To obende en common ni wach onyalo mako nyathi man gi, for instance, diep. Nyathi modiewo ma dende otuo. Koro rembe pek. Nikech pi owuok e dende te. Koro rembe pek, koro ok ring kako nego ringi, to koro block veins. Ting'eni veins yot block ni wach en onge push kaka artery. Koro mano nyalo timre. Koro nyithindo go be inyalo migi blood thinners. Gin blood thinners nyalo konyogi mapiyo piyo. Koro depend. To iparo ni wawacho ni nyalo timre diriyo. Nyalo timre ischemic, nyalo timre hemorrhagic. Koro gima daktari nyaka tem ng'eyo mokwongo koseneno ni stroke timre, nyaka ong'e ni en mane. En ischemic koso en hemorrhagic. Malero barore. Niwach ko en malero barore cha timiye yath mar blood thinner. To koro medo kethore. Koro dwarre ga ni iringo mapiyo piyo, itimo ni scan. To kosetim ni CT scan mong'ere ni onge bleed, to imiyi yath within 4.5 hours. 4.5 hours. Koro wacho ni 1.1 chien chuth. Koro dwarre ni otimre, ambulance oluongi, okaw nyathi, kichopo hospital, daktari be ni tayari, jo scan be osetimo scan, gimitimo cha be osetimo. Kuom adier kata loka ji leo. Lakini ong'ere ni kitime piyo tikonyo. En mana ni ng'e koro pogruok manyalo wacho kindgi kodwa. En gin samoro ka giluongo ambulance, daktari ambulance bobiro. Wan kata kubido e ambulance mondi, samoro nderni rach ma kata mtoka ok nyal kalo. Kata kamano, mano we watin gi kidi. Nakwayo ni mondo mwaduoke picha cha ranyisi ma kineno tinyalo chich ni nyaka beni ma en stroke, nikech waseyudo ni thuolo time ma ikawo kapok ichopo e osiptal nyalo miyo gino ikonyo kata ok nyal konya. Wantiere kod picha no ka nakwayo ni kinyalo kete e screen mondo mi jo winjo wa onene
waneno ka daktari dhi nyime mondo mi oganda wa ong'i gini maber. Makineno ranyisi gi, in gi nyathi mantiere kod sickle cell, intiere kod nyathi mantiere kod tuo mar adundo, in gi nyathi mantiere kod chicken pox, intiere kod nyathi mantiere kod kidienje mag tuoche mopogore opogore. Daktari, pod wantiere ka. Adwa chako gi wacho ni kuom nyithindo gigi ok nere mayot kaka jomadongo nyalo nere gi. To wanyalo kawo acronym mar FAST mokwongo mar face, ni face ni ineno ko ok en balance. Aeto mar arms ni mangiso ni iyudo ni side achiel en weak moloyo side moro. Okoti kod kuom nyathi ing'eni ok obi wacho ni ok onyal timo gimoro. In ibiro neno kotugo to tuga gi konchiel. Okay, mar speech ko en nyathi ma osechako wuoyo yudo ni onge speech. Iparo kone wawacho ni nitie depend ni gi part mobedo affected. Koro mano is very crucial to teen en mar time. Mane wawacho 4.5 hours manyako timre. To koro wamede weche balance mabe yot. Ko en nyathi ma wuothe neno ni koro kendo ogore piny. In fact bedo kamano mostly. Eyes ni nyalo bedo matek neno ni wach ji ok ng'i eyes ahinya mong'e ni to gin aligned koso ok gin aligned. To magi are the key issues. Koro kuom nyithindo nyaka bed ni wang'e ni gigi ok nere mayot. To kien gi chich mar risk factors mane wawacho ka. To ing'eyo ni kineno ni nyathini ok tugi kaka notugo, kata ok en conscious kaka en conscious, kata oyudo rieruok ma be ok ong'ere nowuok kure, kata ineno ka oywak ahinya to seche moko mako wiye to wiye bare matek. Mago gik ma miyi ng'eyo ni gimoro ok ber kuom nyathini. Ok ang'eyo daktari ni kapo nono ni ochope wang' sa kaka ni pimonwa cha, to chandruok mane stroke ni dhi kelo idhi geng'e kwanda tamaladi, kata kamano mano ibro pimonwa. Ng'ato neno ranyisi gi oringo gi nyathi piyo mobiro iri kaka Dr. Sam. Nyathi nani aneno kama en nyathi mantiere kod sickle cell, en nyathi mantiere kod tuo mar adundo, en nyathi ma samoro bende entiere kod tuoche mopogore opogore kaka mane wawacho cha. Ok ang'eyo ni bong'i ang'e ati wacho ni mind stroke kosi biro timo ang'o mondo mi ibed gadiera ni mind stroke. Kata kamano wabong'eyo mano to kwasekawo yweyo seche ma bende wadhi yawo ni line nyakwara Mugia Jwang mondo mi penj daktari penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod tuo mar stroke kuom nyithindo. Kik idhi mabor, kik isudi. Kidieny mar adek ni en mari. Chonga gilo emo miacha no kama chonga emo semia sudo nyime. Mondo yudwe ni kaka sikiza tune mari D*860* 418#. Ramogi TV enod jower duto. The new KCB mobile loan is unbelievably flexible and incredibly affordable. You can now borrow up to 1 million Kenya shillings from as low as 1.2% as a 1-day, 7-day, 14-day, 30-day loan, or enjoy a longer-term period of up to 1 year at competitive rates. Dial *522# or apply on the KCB app today. The KCB mobile loan, unbelievably flexible, incredibly affordable. KCB, for people, for better. Terms and conditions apply. Regulated by the Central Bank of Kenya. Nyakwa Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u. Jakawine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Ati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda. Kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo koloni kendo mi lere nyinge, chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinja nena. Sa adek otieno, mana e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa?
Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala. Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora mugia jong machiegni neno weche manyien. Ma en Rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakoro ngajo ng'ato mar rameny piny. Kik bai. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bai. Od bura oyango ni dhi dayo dho ji duto mogwel ne lemo mag jotend migepe. The authority has launched investigation into the conduct of some PPOs operating in Kenya over allegations that they may have breached the PPO Act. Okwach kich katudre gi duol ma ochung' ne riwruoge ma ok mag sirikal ochako nono riwruoge go mayudo omenda kawuok e pinje ma oko. Sasa mtego kutulia tu kwa kagunia hapo amka hapo. Ji ang'wen otho bang' madho kong'o ma oko podhi e gwenge ma Mwingi. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod daktari e studio ka wang'iyo stroke kuom nyithindo. Waneno kacha ranyisi ma kineno to nego bed ni ringo mapiyo piyo kaka nyalore ka ber to matine seche 4 onego bed ni sechope hospital. Nikech ang'o? Nikech kobudho kanyo to moro karo buongo mane ok yudre mono dhi chako tho, to kosechako tho mokethore to moro duoke wang'e nyalo bedo matek mokalo. Adwani mondo mi apari ni kidienyi ni en mari, penjo duto te ma inyalo bedo godo. Daktari wantiere studio oikore kendo dhi duoki e yo makare. Daktari kane pok wadhi e yweyo ne wang'iyo kacha ka ng'ato osebiro ma oneno ranyisi gi kata ineno ranyisi gi. Wacho ga pile pile ni ok inyalo wacho ni en tuo ni mak mana kisetimo nonro makende kata diagnosis ko kibiro wacho ni ma en stroke. Thoth ne utimo nang'o mondo iwach ni ma en stroke? Koro
be lure gi experience. Ma ko en gima ing'iyo dilgo to ibro ng'e ni ma stroke. Kolure gi gik mwang'iyo gi. Aeto kolure gi risk factors mwawacho ka kaka sickle cell to ing'e for sure ni mano en stroke. Okay. Gima konyi be ng'eyo moloyo kanyo en imaging. To picha manyalo gorre mapiyo sano mondo ong'i ubongo ni en CT scan. Koro CT scan no tije malich sama igoye no achiel onyalo ng'iso kuma remo ok chop maber. Lakini gima lich be onyalo ng'iso kuma remo oblide, kuma no barre cha. Mondo kineno ni no barre to koro gik mane dhi timo mar thinning the blood, mar breaking down the clots gi ok ibi timo. Niwach ing'e ni mae opogre. In fact, mano is the most important role mar CT scan. Lakini gimoro mabe inyalo tim ei CT scan ni nitie dye ma inyalo kete ler mangiso kaka ler ringo. Daktari nyalo yiena mondo mi akawie simu mana kiyiena. Halo were penj laktar. Ruto muti na sare. Osawre ahinya machiegni. An gi penjo kaluwore gi tuoche ma daktari puonjo go. An gi nyathi ma nigi tuoche go sickle cell plus stroke. Koro another tuo moro tie ma aneno ka develop ma kian daktari gan puonja konya nade nikech nyathini nyalo ga tuo kata srai for seconds to duogo gel. Ora kian mano to wuok kanye kendo. Intere kanye were? An yala. Erokamano ahinya. Daktari, ageno ni winjo were maber. Awinjo. Anyalo ne wawacho ni stroke timre ni wach remo ok ochopo kuma onego chop malong'o. Koro kar ubongo no dhi tho. To koro ka kar ubongo tho ok obi tiyo kaka onego oti. To be ikete stima mar ubongo no. To ne wasewuoye ko stima okethre to ng'ato yudo ndulume. Koro stroke no nyalo bedo no kelo ndulume kuom nyathine momiyo oneno rieruok no. Ma koro rieruok no be nyaka non mondo kony kolure gi thieth mar stroke. Niwach koro kuom nyithindo ma nigi sickle cell kopo ni no yudo stroke mokwongo en gi yot mar yudo stroke kendo mar ariyo. Koro nyaka janyuol mar nyathini obed gi chich mondo tere e hospital mondo okonye onon kaka ne wawacho cha transcranial Doppler ni koro yotne mar yudo stroke chal nade tinyalo tim nang'o to rieruok ni en ang'o tinyalo thiedh nang'o. Niwach ko waduoke e wach mane wawacho cha mar rieruok, sama ng'ato riere to oxygen be ok chop kuonde moko. Koro imedo ketho mosekethre. Iwacho kamoro ka moro dahero mondo mi inyalo yaronwa tiende matin ni etire kod thuolo mar yudo kendo stroke. Koro kang'eyo ni gini nyalo chako affect part machielo mar obwongo koto onyalo chako ochwado mana kamano ochwado cha. Iwacho kacha ni mondo mi omany kony entiere yala entiere Siaya. Onyalo manyo kony kanye kata kowuok odhi manyo laktar. Koro molony ang'o? Molony e stroke, molony e weche mag rieruok, weche mag seizures, weche mag tuoche mag nyithindo ochako gi kanye daktari? Koro en kuma tek. Lakini ka chako anyalo chike mondo dhi Kisumu. Ir hospital kaka Gertrude kata New Nyanza. Kata Russia. Lakini Gertrude niwach ang'e ni gin gi daktari mar brain iluongo ni Dr. Dero. Manyalo koro nono weche ariyogo te mondo ng'e ni to ang'o ma onyalo timo mondo nyathini kik yud stroke kendo. To inyalo none nang'o ni risk ne mar stroke mar biro kendo nyalo bedo prevented koso chal nade. Aeto mar rieruok ni ang'o matimre kanyo tinyalo miye thieth machal nade. Lakini niwach sickle cell en common, dakteche mek nyithindo, dakteche mang'eny be olony kuom thiedho sickle cell. Inyalo make kar sickle cell kanyo akawie sim Francis ka Francis pokolalna. Francis, hello, penj laktar.
olal na daktari wadhi nyime kar sickle cell. Koro dakteche mang'eny bi ong'eyo, dakteche nyithindo mang'eny biro bet nong'eyo kaka onego gi thieth nyathi man gi sickle cell mondo kony kik stroke goye kendo. Koro aparo ni kodhi koda Siaya County Hospital pod onyalo yudo kony. Wadonje weche mag thieth mag stroke, wacho ni kaber to picha onego bed ni goyo, kaber ng'ato onego bed ni chopo e osiptal mapiyo piyo kaka nyalore. Seche mosego picha miyudo ni ma en stroke, onyalo bedo ma lero block kata ma lero barore, magi kideji ariyo madongo. Thothne thieth thoro chalo nade? Ni wacho ni mokuongo kapo nono nodinore tinyalo ti kod blood thinners mondo miyo oketre mobed mayot. Wadonje ni weche mag thieth, kaka inyalo rito nyathi seche mag thieth, kata wadonje kidieny machielo mar thieth. Koro adwa ni wawach kama. Ma blockage otimre cha. Nitie yedhe aina ariyo. Nitie ma break down the clot, to nitie blood thinner. Ma break down cha madhi sago clot cha. Mo okay. Monego timre within 4.5 hours. Okay. Blood thinner cha to konyo mondo kik moro omedre. Clot moro chak be medre. To okonyal break down manitie cha. Okay. Koro ena long term follow up. Inyalo yena ka St. Phyllis. Phyllis, hello. Hello. Machiegni penj laktar. Mano Phyllis kaya Migori. Machiegni Phyllis. Ani gi nyathi ma nigi sickle cell, ma nigi convulsion, ma nigi stroke. So en pod en gi shida moro tinde, yedhe mag sickle cell omonjo to but tinde ok onyal nindo gotieno. What could be the problem? En awake the whole night. Onindo matin sana. Erokamano ahinya daktari. Koro pod wadoke kuma ne wawacho cha. Ne nyathi nigi sickle cell okelo stroke, to stroke oketho kar obongo. To kar obongo achiel kuom gima oketho en stima mar obongo. Koro ko interfere gi stima mar obongo, nyathi be yudo tuo mar ndulume. Okay? To tuo mar ndulume biro e sampuli mopogre opogre. Ma tiende ni kotudre gi kuma stroke no affect, ema nyalo timo nyathi obehave kaka mama no wacho. Makoro nonruok malong'o dwarre. Ema koro anyalo advice ni en bende odhi hospital mondo yud. Nikech nyathi ok nyal bet nok nindi. Ka nyathi ok nindi to kaka nisepuonjowa bende ber nindo. Rito obwongo kaka ne wachako chenro ni. Rito obwongo en inyalo tim kod nindo achiel kuomgi. Aeto bende wanyalo tudo jogi niwach bor mar kuma giaye gi telemedicine. Mondo koro wawinjo to wanono gi kuma gintie no, to waneno kaka ginyalo yudo kony. Nikech oneno chenro mar penj laktar daktari, to daher mondo mi oyud konyruok, inyalo tudowa mondo kata inyalo tude mondo mi ong'e kaka onyalo timo to kosetieko chenro koso. Wabro timo kamano. Ibro timo kamano. Ne wang'e weche mag thieth. Koro ng'a ler obare to dwarre ni kuma ko barre makoro remo pukre mang'eny, to dwarre ni odhi operation mapiyo mondo koro oyel, to kuma remo pukre no oywe, ogol remo no mondo kik med diyo obongo, kik med diyo ler, kik med loso pressure mang'eny mabe nyalo nego nyathino. Emomiyo pogruok no en important. To mago te ko otimre ne nitie gik mabe hospital timo mondo o maintain life mar nyathino. Achiel kuom gien wawacho ni oxygen, wawacho ga ni ABC, airway ni oywe maber, oyudo oxygen malong'o mondo kik moko kethre moloyo. Blood flow ne bende ber, watimo circulation, obedo stabilized. Aeto koro eka specific treatment wa wachogo, thrombolytics gi blood thinners go eka koro nyalo tiyo
inyalo tigo. Aneno ka thuolo emo maya wanga daktari kata kamano twagni aneno ka pod wagombo mondo mi wachwale oko. Ponono ni ng'ato dwani mondo mi oyud kaka nyalo timo consultation, kaka nyalo tudore kod dakteche mondo mi oyud konyruok mapiyo piyo. Inyalo tim gima ni wachon wacha nang'o kata inyalo yudi nang'o mondo wakony ogandawa. Koro kopo ni igo simu e ofiswa Ubuntu Neurology kata ioro WhatsApp to wanyalo plani mondo watudi gi telemedicine. To number wa en 0729 161 318. Inyalo nuoyo? En 0729 161 318. To kata kamano ang'eni jok mogo simu gin jomo Nyanza kocha. To daktari wadwa moro be nitie Kisumu miluongo ni Dr. Dero, en neurologist, en bende onyalo konyogi. Aeto wan gi hospitende kuondego, lakini gin rural centers, kaka Homa Bay, kamoro ni Pedo, ne wasewacho moro ni Siaram, gi Rakwaro gini. Mago areas ma ginyalo dhi, aeto koro ineno kaka inyalo konygi kata tudowa, tudri kodwa. To mago te, be an gi ng'eyo ni hospitende madongo mek county, onego bed ni ginyalo thiedho sikosa. Ma koro dwarre ni oyud thieth e county machiegni kode. Erokamano nya daktari. Amor kendo aduoko ni erokamano makende kuom kawo thuolo biro wago mbaka kotenore kod tuoche mag stroke kata stroke kuom nyithindo ma bende thothne ji kawga e yor oyiem ahinya, ji oketoga maino kata focus e stroke kuom joma dongo. Waduoko ni erokamano makende. Kendo ka ng'ato nitiere kod penjo madiher mondo mi penj Dr. Sam Gwer, ochiwo namba ma inyalo yude godo, owacho ni nyalo kata oro WhatsApp kaeto biro tudi kod lakteche mantiere kod lony kuonde mopogore opogore. Yiena mondo mi akaw thuolo ni mar duoko ni erokamano makende. In jahera mar chenro mar penj laktar, ageno ni puonjori achiel ariyo adek. In gi nyathi mantiere kod sickle cell, intiere kod nyathi mantiere kod tuoche mag adundo, tuoche kaka infections mopogore opogore, bed motang', ng'e nyathi. Kineno chich moro amora ring kode mapiyo piyo mondo mitere osiptal. Ne director na erokamano Nyalinzi, ne producer na Perpetua, erokamano mang'eny. Ne jogo picha mawa kachiel kod jogo mochung'ne duol kachiel kod taya, aduoko ni erokamano makende. Iluonga ni Ruth Otieno, ngima en mwandu, oriti masani.